Kwa tunawaambia kuwa pesa ber. Koro ma wabiro ma kawuono wadonjo Ethiopia. Eh, ma ing'e ni Ethiopia ka sama wabedo ok wadwar weche moko mag ujinga. Ok wadwa. Nikech kata wan wang'eyo maber ni Ethiopia ka weche ng'eny. Iwinja maler Wuod Omera. Maler. Maler. Ing'e ni nawuoyo gi wuoru sama nawuok kodi dala ka keli ka. Ah, ah, ok wadwa ni wadhi mang'eny. Walem ne lem akong'o. Eh. Wakwong walemni. To ng'ama ang' nolem, alem koso ilemo? Lam tatieko. Onge wach. Lam tatieko. Ruoth man gi teko Nyasaye mangima. Yes. Ruoth gini ne ineno chieng' mane idhi kama iluongo ni Galili. Eh. Wuora kong'o orumo. Orumo te. To meru penji ni to ma kong'o orumo to kisera pod dhi mbele ni. To watim nang'o wuoda? Ne iwacho ni merwa in dhako iwuoyo kaka dhako. Abiro dhi gwedho kong'o ni e, e, e drembe madongo dongo. Yes. Ruoth ji nomodho kong'o moweyo. Ang'o ma diwachi Wuod Omera kilemo kitieko wach kong'o ni? Jehova Baba. Ok okwale. Ma pesa ma in ema imiyowa. Omiyo we wawinji, we wawinji nikech achiel kuom apar to nwasegolo. Koro 9 kuom 10 kwagolo ne kong'o 5 to wadong' gi modong'. Jawakosa ni Ni kanyo. kanyo. Jehova in ikawo ma 1 kuom 10 to kong'o be okawo mana 5 kuom 10, 4 kuom 10. Exactly. 5 kwadong' go watero ot mwamiyo dhako. Nitie rach. Ah, onge rach. Baba madh kong'o ni. Wamadh kong'o. Erokamano. Wamadh kong'o. Wamude, abile. Wamadh kong'o. Akoro gini wan ok wan kuma wana. Wololo. Omera walemo ma kong'o pukore. Ober, abe ipuko kong'o. Omera opukore. Mana matin, ah, mana matin, ondeng'a ndeng'a. Ipuko kong'o. Ah, ondeng'a. Wuod Omera ondeng'a.